Machigni pautuke club mar Gor Mahia oyudo nyaka thuolo mokwongo e chung mar timbe lig maduong' mar adhula pachoka Kenya Premier League. Kogalo owuok amodhi gol 1-1 gi club mar Bandari FC tugo mane obagi alap Mbaraki Stadium. Kogalo noyudo gol margi mokalo kokalo kuom jatugo Adukwao Boadi Ebeneza e dakika mar 31 kapok Bandari loyo gol margi e dakika mar 58. E tuke mamoko mane obagi kawuono, club mar Kakamega Homeboys owuok amodhi gonde 2-2 gi club mar Shabana ikini mabirko gi Madhare oinyo lum kayiem nono tok wuok amodhi 0-0. APS Bomet bende wuok amodhi 0-0 gi club mar Posta Rangers. Second half we dropped, obviously. I think because of the sun, so they got tired. The energy in which we worked in the first half was a little bit down, and it affected us. But we managed to get chances. It was left with a little bit of cleverness, intelligence, and how we played. One with Patrick giving a clear chance to score, and he was not able to do that. Processed it very well. I thought we could win today's match. Tuna imani mbeleni kwa sababu Gor Mahia sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini tulivyoimiliki na tulivyo maintain, nafikiri wachezaji wamejitolea. Kwa hiyo tuna imani tutajitolea zaidi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Tuke kapu mag ASK Basketball Cup ochakore yanga kawuono alap skunde mbalariany ma